Misawa nyakoromoge juang konde duto mayudo lendo makamage chiel chenro ni ma Migago sa osoromo kanyo sa abirio seche mag Afrika ma Ugwe en odiochieng' maler, odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma intiere orakini machiegni weche mathoth ma wachokno odiochieng' ma kawuono kotene kod weche go mago mag siasa, mag dongruok, mag pur, mag weche go nyaka mag somo. Kamoro amora ma intiere arwakni machiegni bed kondo nyaka giko e chenro ni mano mara Migago. Kawaiko ni gik ma koro gilach ahinya mago weche manyien mabiro kawo ke counties waduto makaluo gi moko bende matimore chuny boma ni ma Nairobi. Bed kondo nyaka giko to mokwongo ne weche manyien magithund weche. Ndio nilipata iko mtoto mmoja ameuawa, lakini baada ya dakika kama 5 hivi tukafungua hiyo mlango tukaona kuna mtoto mwingine wa miaka 7 pia amekata yeye na kisu. Obila ma Murang'a manyo jago ma onego nyithinde 2 kaeto ringo. Mimi niko tayari kusupport kiongozi wa upinzani awe na ofisi, na hiyo ofisi iwe ni ofisi ya serikali ya Kenya, yani the opposition party, ilipwe na wa Kenya. Jatend Kenya William Ruto makochung' motegno ni en owuon nyalo mana chwalo chenro mag chuogo apis jaket sirkal tesre ma ok rwako azimio e sirkal. As a county are embarking aggressively on the supply of water to our people. What we require nationally from the national government is the national government must devolve funds that are for water. In county ma Migori osingo tiyo kod shillings million 40 e keyo pi Nyatike. Machike nyakoromogi jono weche manyien Migago. Weche makawono lendo gi achiel kachiel okalo e mbui magwa mag Ramogi TV, Facebook yudo karakacha Ramogi TV wantiere live. YouTube wantiere kacha bende yudo Ramogi TV. Ka ok yudo wayo makare kon ng'ama ni bathi kacha ni ntiere apaya ichamo chiembi mar Migago, yudo achiel kachiel kanyo bende kokalo e mbui no mano mar Citizen Digital yudo kacha kidieny no mar live achiel kachiel to adhi koni kanyo weche mage ma waikoni odiochieng' ni ma kawuono. Itudi koda bende Facebook fan page mara Cleophas Oloch, Twitter koso en X yuda kacha at Cleophas Oloch mondo watude wakoni achiel kachiel weche manyien mantiere kar kae kamane kamiyudo waka SMS line wayawe na riede auchiel nono motelo ne magi bende wakoni kanyo weche mathoth nitie maluone odiochieng' ma kawuono koro ikete kar ka mana kaka wasingo ni wadhi bedo wang'i koda kaiti magi e weche manyien makoro wachako sana achiel kachiel. Wadhi ane kaunti ma Murang'a nyakoromogi jono komedo kacha ni obila e kaunti ma Murang'a manyo jal moro ma ichichni ne onego nyithinde 2 kendo bang'e notito ng'wech molal. Evans Kang'ethe ma wachore kanyo onego nyithinde 2 ma achiel kuom gi jahigni 7 kama achielo jahigni 3 mano bang' bedo kod gwandruok kod minode. Min gi mano min Kang'ethe koni wuode osebedo kacha ka gwandore kod minode kinde ka kinde, tim mane omiyo minode pondo mowuok kanyo mondo mi ores ngimane. Kopogore kod nek mar nyithinde, Kang'ethe bende wachore ni nyocha eka odiemo wuon gi mano kod wego kendo nokelo ne hinyruok. Mmoja ameuawa, lakini baada ya dakika kama 5 hivi tukafungua hiyo mlango tukaona kuna mtoto mwingine wa miaka 7 pia amekata yeye na kisu. Msukia ametoroka saa hii, lakini jana kitu kama saa 1 usiku bado alikuwa na landalanda huku juu, watu hawakuwa wanajua kama amefanya hii kitendo. Tabia za Kang'ethe zilikuwa baya sana, hata alikuwa anatutukana huku, achukuliwe hatua na atafutwe kabisa. Hii mambo hakuona huku Mugwanyoni, hii ni ya kwanza. Sasa tunasema wale wako nyumbani kwa doa, tunataka Mungu amasaidie kwa sababu kuna maneno mengi. Sasa mtu akiwa nyumbani akaangalia mume wake vile manakaa. Kama chelo nyakoromogi joang weche thoth ahinya mosebedo kacha katimore kendo koro odiochieng' ma kawuono oganda ochokore mano mar hingo higni 25 nyaka ne mbom muoji e od mbetreno mano mar piny Amerika e boma ma Nairobi. Nyasi mar 10 ma kamano bagi odiochieng' ma kawuono kama masirano ne otimore kendo ne oywayo jokanyo kod ji mane oyudo midhiero e kindego. Wawinjane gima koro dhi nyime sani mano ka gintiere bure ma Nairobi. Because the embassy and the Americans are represented here. Please,
we always plead for human rights. Human rights. Those lives who went and those who are alive are human and they need their rights. We are pleading that we are included in that fund that is already there so that we can compensate our people once and for all. And I want to promise the Senate, standing for the government of Kenya, will leave no stone unturned until we see the compensation of our people. Thank you. Ladies and gentlemen, thank you very much for your time. If you've got any sort of chronometer, you will acknowledge that it's now past 1 o'clock. So we're running an hour late. Sorry? Nyokoro moge juang mago pichri mano biro kaya chel ka wuok mano kamane wacho mano bomb blast memorial mano kamane gino temore kanyo mantiere buore Nairobi kar kae mano ka intiere genga pa kanyo malteri Moi Avenue machielo teri kachel Silasi kama cheni kanyo koda kamigere Nyamburko nitiere park moro kanyo bilongo kanyo ni Memorial Park odiochieng' ma kawuono jotelo chopo kacha mathoth odiochieng' ma kono Nyakura moge juang kanya kasani nitiere jogo mabende nitie ka ang'eni mano ayudo kacha kaloso kendo nitiere kacha senator mano e county no Mama Machakos ntie karkacha Agnes Kavindu kachal koda ka oganda mamoko mabende ntie karkacha ntiere oganda mathoth ahinya mochopo karkanyo koda mogi jwango duche makano moting'o nyaka jotelo mago magazimio Kalonzo Musyoka kod Martha Karua mabende ne loso motelo e chenro makawuono nyaka Eugene Wamalwa kakoro sani bende ote magikwayo gioro kacha ne jatend piny no mano mar Amerika ka Eugene Wamalwa ne loso kanyo owacho kanyo duche makawuono koro gikwayo telo no mano mar piny no mar Amerika mondo miyo winje ywak mag anyuola mochokore kar kanyo ka giywak kendo gichiwo rapar margi higni 25 mano tok masira ma kamano no muocha e pacho kae monj mano tim kod jonjore go Nyakura moge juang higni 20 koda abich mokalo kama chielo bende oduogo wacho kar kanyo ni paro mar yawo tong' mar piny Kenya kod piny no ma Somalia onego range matut kapok ochope e yo makari Jino Wamalwa mabende ni jatend Migago mochuni weche go mago mag arita kata mago mag jolweny mano mane nitiere karkacha sirkal mokalo jotelo mamoko mapod nitie karkacha oseyo mokalo kendo medo mana kwayo telo mano mar piny Amerika mondo mi okawane okenge madwarore weche makamago jafoma magwa Judith Omondi luo e yo makare kendo wayuda ne karkacha achiel kendo e weche wa manyien mago maga kage kacha kata weche wa manyien mago maga odiochieng' ma kawuono sa achiel mag rameny piny kod mago mag oimore kama chelo Nyakura mogi jongo dhiane nyime jatend piny Kenya William Ruto koro mako chung' motegno ni sirkand Kenya Kwanza onge thuolo ne azimio mano mar mosruok kata ka gintiere karkacha kata mar nywando gi e piny owacho kane oloso kod wang' jowi mar Inoro e magawa Masagana mano Ruto kata kamano ne olero ni oyie loso apis mano mar kweth maketo sirkal tesre apis no mabiro yudo sir mano mar sirkal mar neno ni sirkal oketi e nyong'ong mondo mi ochwal tijege makare. I am ready. Nimekwambia Waihura, hata watu wa upinzani sijui, hata they are not even strategic. Kwa sababu nimewaambia. Naam. Kwa sababu pale tulikuwa tunatengeneza katiba, kuna mahali ambayo watu kutengeneza vizuri. Kwa sababu tunataka huyu kiongozi wa upinzani. Nimewaambia, mimi niko tayari kusupport. Kiongozi wa upinzani awe na ofisi. Na hiyo ofisi iwe ni ofisi ya serikali ya Kenya, yani the opposition party, ilipwe na wa Kenya. Kazi yake funded by the state, kazi yake ni kukosoa serikali. Oversight. Oversight. You know? Ili kwa sababu oversight sio wadui, oversight ni kusaidia serikali ndio iweze kufanya ile kazi ilichaguliwa. Wao wanatukumbusha, mlisema mtapunguza gharama ya hii, mbona haijapungua? Tunarudi tunasema kweli tulisema tunafanya ukarabati, tunafanya.
Kama chelo nyakura mgejuang, tuaka mare kode inoro TV odiochieng' manyoro, jatend piny Kenya, William Ruto, ne omedo nyiso chung' mare mager ne jotend migepe, mano maninde tich. Okao kanyo ne biro teng' lwetgi mogo, maiki mabiro. Ruto ne olero ni jo piny rito duoko mag tich, mago mano miyo kanyo jotend migepe. Jogoro mongirore, kendo onge thuolo mag chiwo seyo, to mak mana chwalo tich, motenore kod mise mag Kenya Kwanza. Mimi siwezi nikapatia mtu kazi alafu nimfanyie hiyo kazi. By the way, lazima kila mtu ajite, na kila mtu atabeba mzigo yake, hata Biblia inasema. So umesikia ile wimbo inasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, si ndio? So pale katika performance contract ni part of accountability. You know? Because we must be accountable both to the people and to the government, to the appointing authority, to the appointing authority. Because mimi nimepatiwa kazi na Wakenya. Mawaziri ni watu ambao nimewachukua tusaidiane na wao kutekeleza ile wajibu Wakenya wamenipatia. The reason why I am very particular. Niliona hata gazeti leo anasema huyu mtu ni micromanager, ana micromanage sijui nini. Wengine wanasema hapana, huyu mtu ako hands-on, sijui which is which. Lakini ya ukweli ni kwamba PS ama waziri akianguka, mimi nimeanguka. Nyokoro mongijong kama chelo bende wadhiane waranga ni weche motene kod ratiro mag Uganda. Jimoda ging'ol mano bang' wito fuoni magi mag del, koro biro yudo fungruok mag fuoni mago mochuog kata mago machokane prosthetics, mabende mano bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho wuok oko kendo yango sir makamano. Nyaka gin bende wacho ni thuolo ni ma koro dhi yamo ji maromo kanyo 75 oseyudo sir mag fuoni mago mochuogi counties ma Kisumu, kabende gigeto tiyo machiegni gi kuonde thieth e county no mar chwalo kony ne Uganda manyocha oyudo hinyruok e fuoni mago e kinde ng'anyo. Gikwayo piny owacho mondo mi mago mag counties kod mago mamalo mondo mi oti kanyakla kodgi mar neno. Bura ma wantie ni iluongo ni Nyakando Beauties ma under Universal Lighthouse. Wapuonjore kaka onego wati tijewa. Watimo tijewa, wadhi e puothewa, an adhi e puodho, kata jatich aonge goyo ot. Tijena atiyo kenda, aluoko ot, aluoko lepa, adhi e puodho, adoyo, akayo cham, atimo gimoro amora. Koro nomiyo ang'eyo ni kare ok an kenda, moloyo kano warado gi jo Nyakando wagi. An alalo mana lweta. Nitie jomolalo tiendgi ma ok nyal kata wuotho. Nitie jomolalo gik ma kata pod ok ginyal, gichikore achika. Koro nomiyo chunya mijing'o ma wacho ni kara ok onego afil kaka ng'ama ni kende, kara nitiere jowetewa mang'eny. Osejiwa kaluwore gi puonj mosebet kwayudo from Nyakando, osejiwa omiyo gigena atimo kenda be ok aonge assistance moro amora. Wan gi kwayo ne sirikal kendo ne migawo mantiere oko kae matiyo gi jogo man gi ng'ol ni wariw lwedo mondo wakony jogi. Ok wawacho ni wabiro wuotho mana gi jogo mong'ol mong'ad twe liet gi kende, to kaluwore gi kony ma wan go sani matin emomiyo wawuotho gi jogi. To ka wanyalo widen our scope to wanyalo puodho gi jogi pamoja. Emomiyo koro wan gi kwayo ne sirikal ma Kenya, moa e county kata national government, kanyalo konyowa mondo wawuoth gi jogi, wane kaka wakonyo jogi e yo mar wuotho gi ng'ol gini. Nyokoro mongijong kama chielo sirkand county ma Migori koro chako chenro mar chiwo pi maler ne jodak e kar dak mano e kar od burano mano Manyatike. Kata bed ni jokanyo odak but nam mano mar nam Lolwe kata Lake Victoria, pod gikalo e chandruok mar yudo pi maler. Gavana Ochila Yako kane oloso e gweng' Masori e kinde mano lemo mano dag pi makono, owacho kanyo ni sirkande oketo thenge omenda maromo milion 40 ma idhi ti godo e keyo pi maler ne jodak Manyatike. Nomedo kanyo ni en tijgi mondo mi gichiw pi maler mondo mi okony ngima nyithindo matindo e kaunti no. Water is also very important in Migori County. We are an agricultural county.
and we need water for our agricultural activities. So we need not just water for drinking, but water to feed our animals, our birds, our fish, and also to irrigate or to make our crops grow. So we, as a county, are embarking aggressively on the supply of water to our people. What we require nationally from the national government is the national government must devolve funds that are for water. If you look at the budget of the Ministry of Water and Irrigation, it is billions and billions of shillings in offices in Nairobi. Water is required in rural areas, in rural counties. Ramogi jonko county ma Migori mondo mwadhiane county ma Kisumu kama do kanyo ne nyasi maringo odiochieng' rowere dhi nyime county ma Kisumu. Nyasi ma wang'ni bende riwruoge tiyo godo e jiwo chenro mag rito alwora kod manyo yore mag bero chal mar kor lwasi. Wadwa tudo achiel kachiel kod jafwa marwa e county ma Kisumu ne James Okoth kanie county ma Kisumu mondo miyo ane ler mathoth kama intiere karkacha e county mano ma Kisumu. James Okoth, inade nyaka sani odiochieng' ma kawuono miingo odiochieng' no mano mar rowere. Chal mar wach e county ma Kisumu en mane nyaka sani? James. Erokamano Cleophas Oluoch, mana kaka isewacho in kare kabisa, en romo mar rowere e piny mangima ka gihingo okengego mag bero alwora kod chal mar kor lwasi, kendo mana bende kaka ilieko ni migepe obiro kanyakla mar neno ni gitiego rowere kendo gitiego jopiny e wi okenge ma gisekawo mar neno ni girito ler mar alwora to kod tiyo gi yore manyasani mar neno ni girito weche motendore to kod lokruok mar kor lwasi. Hangi miamna kinde matin mondo watwagi rowere manitie e nyasi makama wawinje to nyaka chopgie sani gin okenge mage magisekawo mar neno ni gibero ler mar alwora. Agna chake kodi ing'isa mana nyingi to konwan to gin okenge mage ma ukawo kaka rowere mar neno ni urito ler alwora. Nyinga and Khalifa Abdullahi. We have been taking this initiative, and because we believe greatness requires internal toughness, youth are the one having the internal toughness. We can make it happen. We believe today, the best legacy we can leave is making today worth of living tomorrow. We have been there, outreaching the youth, educating them the importance of environment and how we can change it and make it happen. Makataka wono waromoni. For the Youth International Day, we are here gathered to make it happen for our youth and ensure that we are coming up with the things that are involved the youth for the change of the environment. Erokamano ahinya. Nyiswa ni gin okenge mag kaka rowere musekawo. Lokruok manyasani osebiro kendo nitie lokruok mang'eny ahinya mag weche motenore kata mag mbui. Gin okenge mage mukawo mar neno ni utiyo gi lony manyasani e loko ber mar alwora. Wan gima watemo timo en puonjo rowere e yore magi okenge magi nyalo kawo. Nyinga Moses Dianga, an awuok e riwruok mar Youth Alive Kenya. Gima watimo en ni watemo puonjo rowere e okenge magi nyalo kawo e kuonde jot magidake, kata kaka pidho yien, kendo kaka pidho yien to gi weche mag chike ma tayo yore mag alwora. Koro watemo matek nikech ojende kinde duto e weche mag dongruok gi ok gi jadonje. Koro watemo mondo wayud mang'eny mondo odonjre e weche mag dongruok, weche mag rito alwora, mondo duondgi bende owinji e seche ma iloso gik ma kamago. Erokamano. Kopogre gi pidho yiende, ahinya to kuonde gi magidakie, gin yore mag kendo ma uneno ni ka utiyogo to unyalo kelo lokruok e chal mar kor lwasi. Chagi nyingi. Erokamano, iluonga ni Job Oluoch, awuok e migawo mar Shofko. Awacho ni rowere osebedo ka tiyo matek e weche mag ber alwora. Kaka wa celebrate week mar rowere, awacho ni rowere osetiyo matek e weche mag pur, kendo waneno ka weche mag chiemo osemedre e gweng'wa ma Kisumu ka. Rowere osebedo ka take part e weche mag pidho yien. Rowere osebedo ka timo weche mag kelo rowere kamoro achiel ka gidhi gimiluongo ni public participation, kendo gigolo pachgi mondo winji e weche mag ber mar alwora. Gima duong' mana nyiso rowere ni kik waol, wauru oko wariwre kendo wati matek mondo wabed gi alwora makare, nikech kwabedo gi alwora makare to wabiro bedo gi ngima makare. Erokamano.
Kawatieko, inyalo mana nyisowa nyingi to ikonwa to kopogre gibiro kanyakla e kinde ma rowere hinge odiechiengni. Gin yore mage kendo ma onyalo neno ni uketo weche mag rito alwora makare kendo lokruok, jiwo lokruok kata jiwo weche makelo lokruok makare kor lwasi kopogre gi hingo weche ma rowere hingo odiechieng' ma kawuono. Gi nyinga iluonga ni Meso Merigoreti ae Migago mar Plan International gi pamoja CBO. Koro wan kaka wuono kaka rowere kendo wa launch odiochieng' mar International Youth Day kendo theme wa mar this year en Youth for Climate Action. Koro wan kaka rowere wa make sure ni wan gi 4 R's. Wa reduce to wa recycle, wa make sure ni alwora wa obet maler to en mana one from youth. Wa choko takataka, wapidho yiende to wa make sure ni yiende be mosepidhi ok wang'adi nikech kwang'ado gi to mano dhi ketho alwora gi kor lwasi ma wadake. Kopogre gi weche misewacho mabeyogo, be in gi ote ni samoro rowere moko chopo kae kata mane counties mamoko kata mane piny Kenya mangima, in gi ote minyalo oro ni rowere kata Kenya mangima e weche mag rito alwora margi? Yes, ote manyalo oro ne youth e Kenya mangima moko chopo odiochieng' ma kawuono ni en mana ni theme wa mar this year en Youth for Climate Action. Koro wan kaka youth monego wawuog oko kendo wa make sure ni watimo gik manyalo konyo wa rito alwora wa kuonde mwadake to kendo kwapuonjo jomoko nikech nitie jomoko mong'eyo kaka onego be ni pidho yien, kaka onego be ni timo mondo irit alwora ni to nitie jomoko ma lack that makia. Koro wa make sure ni wapuonjo gi kendo through advocacies mwatimo mopogre opogre ne organizations matimo climate change onego gipuonj ji kendo gi reach a big population mondo wa make sure ni alwora wan nikech rito alwora en kaka rito the whole community. Yes. Erokamano ahinya. Cleophas, mana kaka isewinjo mago e weche madhi nyime gin migepe mang'eny ma otenore gi weche mag alwora ma okelo rowere kachiel kendo mwawuoyo ni nyasi ma kamano dhi nyime e kar chokruok mar rowere ma Kisumu Central kendo gie sa mwawuoyo ni rowere obete kidienje mopogre opogre igolo doke itgi e weche motenore gi kaka inyalo lit alwora, kaka inyalo rit mwandu ma oganda nigo kaka pi, yiende mosepidhi, kaka inyalo tiyo gi lony manyasani mar neno ni weche mag alwora okete lai manyime kaka achiel kuom yore mag bero kata kungo weche mag lokruok mar kor lwasi. Cleophas. Ako nero kama na inya James Okoth, ilere yo makare inya kene kaunti ma Kisumu kendo ni geno marwa ni kama gintiere kanyo gimedo mana yudo puonj kendo ka igolo doke itgi oyawo wenge gi bende mondo gole ololo mane wenge gi mamiyo gi moko bendo giwinji kata ok gine e yo makare. Alwora nyaka riti, puoch gi pak na jodak e kaunti ma Kisumu kuom chenro ma kamana ngima beda ngi konwa weche manyien go mago mag oimore kod mano bende mara me impiondo chiengni ma kawuono. Nyokor moge jwang weche thotha nyaka wantiere kodi ka achiel ikete marka mondo miamwa koni weche mamoko matimore e counties mamoko mikete karka ka Vivian Onyango wacho oneno chenro mano mar Migago mano ka entiere kae kowuok Nakuru. Cedric Uchieng wacho ni entiere kae Nyatike kendo mora nyago wacho makamano. Collins Oruko wacho ni Migago ma wuod Phoebe Majauriri ka wantiere karka achiel. Joshua Tieno Ochieng Bobo wacho ni entiere Rongo sub county. Nyakoro moge jwangi mathoth waduogo chenro ni mar Migago. Kikidhi mabor. En sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene wuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Kise ni inido kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win.
kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Riwri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Wadhi bedo kod jalony Isaac Otieno Dhiambo mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele. Ka oleronwa e wi rem mar onding'. Koro ibro yudo ni watiyo go onding' wato kwang'eyo kaka onego bedni onding'i keto nade. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo kik bai. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses manegone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Nyakoro mo jonga seduogo yebo sa mana kao sani wacho ni bende sedo thuolo mondo chame gimore migago mari odiochieng' ma kawuono kaito wadhi nyime kod weche manyien. E weche go mag siasa oyudo kanyo ni jokanyo mag duond bura mar Jubilee gwenge ma Embu oyango ni gisiro lwedo Sabina Chege kaka ogaye mar duond bura no. Jokanyo go mane wacho kanyo ni gidwaro ni Uhuru Kenyatta owere kod telo mano mar Jubilee kendo owe thuolo ne Sabina Chege mondo mi otai gilangi. So siku ya leo tuko hapa na tunataka kila mtu mwenye anasikiza na kila mtu mwenye atakuwa akifuatilia hii maneno ajue sisi tukiwa Embu tumejitorea na tumesema we are supporting the government of the day from county government kwenda national government. Kama vile mnajua inaitagwa the land of opportunities. So sisi tumekuja tukaangalia hii mambo inaendelea hii Kenya, tukarealize kuna watu wanataka kutumia wale watu wengine vibaya. Sasa hii tukienda kuangalia kama Jubilee ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa president for 10 years, saa hii kuna wale viongozi wanaitwa wanapatiwa pesa waende wakafanya maandamano kwa street, na kuna wale viongozi ambao wamejitenga kama akina Sabina Chege ambao wamesema wao wako tayari kuunga serikali ya William Samoei Ruto mkono. So sisi tunasema leo hii sisi kama vijana hapa Embu County tunaenda na serikali ya William Samoei Ruto na tutaweza kusupport wale watu wenye walikuwa Jubilee wakaingia pande ya William Ruto ambao ni akina Sabina Chege. Kama chalo nyakoro moge jang jopure county mabaringo mamilambo koro kwano lal mano bang' rem yudo keyo mabop kaka gwenge mamoko. Jopurgo wacho ni oduma mane gipidho mano eka maromo eka 200 othirno kendo weyo gi lal maduong'. Jopur man kod chuny mago ma okuyo ahinya okoni piny obagogi kendo gikia kama koro ginyalo chomo ni margino margi osebedo kuom pur. Jotelo kata kamano osingo nono gima okelo lal makamano. Sawa more than 4,000 kilos per acre. Jina yako tena? Baba, jina yako ni Richard? Yes. Kampuni hii wametuletea mbegu, tumepanda zaidi ya eka 200 na tumetumia gharama nyingi sana. Mbegu hii ilipoletwa tulifanyia kazi. Jinsi mnavyoona mahindi meng'ara hivi
ni kwamba tumeweka mbolea kutosha, tumepalilia, tumeweka maji, tumeirrigate vizuri. Hombi langu na my request kwa idara zote za serikali kwamba watufuatilie hii Monsanto, wafanye full compensation kwa kila mkulima. Kila mkulima afanyiwe hiyo 200,000. Alafu kuja toa gharama yao, kwa sababu mbegu ni yao, watoe ya mbegu, watoe ya mbolea ambayo wamepea wengine, na pia walitulimia, watoe gharama zao, mkulima apate faida ya pesa yake kama 160,000 ama hata 150 ikiharibika. Tulipanda vizuri sana mpaka tukaweka mbolea. Kuna mtu ameweka mbolea 3, mwingine hata katika hii wakulima yetu iko aliweka mbolea 8, akitarajia apate kilo 4,000 na zaidi. Lakini ikawa bahati mbaya. Sasa wakati nilipoangalia hii mahindi kumenya hivi, tunaona hakuna kitu ndani. Kuangalia ndume amwaki pollen hata kidogo, hata kikushakusa hivi hakuna kitu inamwaka. Ulikuwa wapi ukichukua mahindi hapa directly kwa shamba without model taking it to the model farm? The same model farm ile tulikuwa tumesema itumike kwa kufanyia testing. Wachuachi fulani wanaanza kukodesha. Imagine unakodesha shamba ya serikali. Ramogi jwang Migago mochung ne nyithindo kod riwruok mano mar arita kwe boma ma Busia ochako chenro e tielo mar 2 mano mar daro rowere mago mabayo e boma. Chenro no ochakore sa 10 mar okinyi odiochieng' makawuono, kendo rowere makwan gi romo 49 ma hikgi nie kinde 12 kod 17 ema ne osendhi. Apisa mochung' ne chenro makamano mag nyithindo Patrick Mukolwe lero kanyo ni chenro no geto daro chutho rowere mabayo e kiewo mar bomano. Mukolwe bende wacho kanyo ni rowere mosendhi 26 wuok e piny Uganda ma igeno ni ibiro duoke e miechegi. Kaluwore kod Mukolwe bende nitiere dwaro mondo ji oriw lwedo e chenro mag reso nyithindogo. Tumeweza kuwapata watoto 49, wengi wao wako kati ya miaka 12 hadi 17, wachache tu ndio ambao wamepitiza miaka 18 na wachache ambao wako chini ya miaka 10. Na lengo kuu ni kwamba tunataka tuwarudishe wale ambao wanaenda Uganda, tuko nao 26, na pia tusaidiane nao tukishirikiana kama cross border, waweze kurudishwa makwao, waweze kurudishwa shule wale wanaweza enda shule, ama mikakati ambayo serikali ya Uganda inaweza. Sisi tukishirikiana na washikadau wengine, wale wadogo ambao watakubali kurudisha kwenda shuleni wamerejeshwa shuleni na wameweza kusaidika. Ramogi jwang jokene ler magaluora e kaunti manandi pod dhi nyime kod tiyo gi yore mopogore opogore jiwo oganda kendo oro ote mag pidho yiende ne ma sirkal geto kata maromo bilion 5 e pachoka. Kaluwore gi jakede ratiro magaluora manochopo kar kanyo, giwacho ni sani gidwaro yore manyien mag rito to ahinya tok pidho yiendego bang' kosepidhgi. Ne gilose sikunieri mano mar Cheptirit mano kama ne gidhi kacha gi nyime gi jiwo jopuonjre mondo mi opidh yien mano e chenro ma idendo kanyo ni One Child, One Tree. You realize that the young generation is not as much involved as solution providers to climate change, and that is what we are doing, that we are giving them the platform to engage as solution providers in addressing the issue of climate change through tree planting. And we are glad that the other organizations of different which have different objectives are coming on board so that we can collaborate and partner together, because you realize climate change is a shared challenge that we all have, and we also need different people, different ideas to address the issue. Looking at the world right now, we're in a climate emergency, and it is important that each one of us takes a personal responsibility towards conserving the environment and towards mitigating further impacts of climate change. Having the opportunity to go on global stages to speak about the climate crisis, it is really inspiring to see how young kids and students are actually involved in the process of making sure that our planet is sustainable and is protected, and that is thanks to organizations that are working at the grassroots level to ensure that these issues are inculcated in them at a young age, and making sure that everyone is a key stakeholder in making sure that we solve the climate crisis. We must really be grateful because we've seen this team working, and they've been working with our youth, Asbel and team,
in several other schools that we've witnessed the initiative. And there's a lot that the students have learned in the process. And this is something that we support as a forum. Mostly we have been able to plant more than 1,000 trees in this school, and I'm very happy because with our organization, Kenya Environmental Action Network, this is also our mission, try to plant trees in different areas, especially in part of Kenya. Nokora mojuang kama chelo bende nok mag jopuonje gwenge mamwala e kaunti ma Machakos obiro kanyo kaluwore kod rem mag chulo kata mago mag chudo ne jopuonje balang' mano mamiyo jopuonje mapuonjo kuondego mangima koro bedo kama oridore. Jotelo mawuok e kaunti ma Machakos oywak ni thoth sikunde ne kod jopuonj matin 4 e sikul ka sikul kotele kod jaod bura mamwala mano Vincent Musyoka okoni klese maromo 4 ni kod jopuonje 5 kende wach mamiyo somo bedo matek ahinya sikunde moko to onge kata jopuonje kata onge japuonj maduong'. That is not to blame anybody as such, but it's something all of us we need to think about. Tukiendelea hivyo, hii shule itafungwa yote. Naenda shule unakuta ule mwalimu wako ni BOM teacher. Na sasa pengine kama nilikuwa naongea na Nguka juzi, wanapeleka check na mheshimiwa Kale kwa hiyo shule. Wanapata kuna TSC teacher. Sasa hii check wataachia BOM teacher. We have schools that are like 5 teachers in our primary school. We have cases where even schools don't have head teachers, don't have deputy head teachers, some of them don't have principals, and it is a concern in the entire county. It's something that needs to be urgently looked at by TSC. Jolupo e kardak mango meni county ma Kilifi ni kod mor mano bang' sirkal chako gero chiro madhi chiwo thuolo mar uso rech ne jolupo go mag jolupo go mana kuom thuolo machuok mano bang' mako rech e chenro madhi muonyo omenda maromo $50 ne gedo mar chiro man kod masinde mag kano re kuom thuolo malach oweyo ka johala kod jolupo ni kod mor ne chenro makamano. Giluwo ni onge mar masinde makamano manyasani ne okelo kethruok mag regi kendo ne omiyo kastembegi bedo manok. Kitu ambacho ni kama ombi kwetu jamii ya wavuvi kutoka Kituo cha Kati ama tuseme Kilifi kwa jumla, tungehitaji sana pia tuweze kuwezeshwa kupata boats ili tuweze kuleta samaki kwa wingi wakati season yetu ya wavuvi ikianza. Maana tungeliomba kama jamii ya wavuvi na wakaji wake kama Kituo cha Kati Ngomeni, jimbo letu la Kilifi, basi barabara zetu aweze kuzifungua, kwa sababu najua kwamba hizi barabara ziko chini ya gatuzi letu la Kilifi na ni mara mingi ziko na urefu wa kama kilomita 3.5 kutoka kwa barabara yetu ya Ngomeni. So mstahiki gavana, ombi hili atakapolisikia basi tutafurahi. Na leo tunashukuru tumepata miradi ya soko na mtambo wa barafu na mahali pa kuhifadhi samaki hapa Kituo cha Kati pia Ngomeni. Vile vile tuna furaha na kushukuru tumepata maji ya mfereji pale Ngomeni na hapa Kituo cha Kati. Kwa hivyo tunafurahi kwa serikali yetu kwamba imeweza kuangazia mipango ya mashinani kuhakikisha kwamba imewezesha wakulima na wanajamii wa Kilifi kuhakikisha imeboresha maisha yao, hasa hususan zile jamii ambazo zinahusiana na mambo ya uvuvi. Nakoro majuang Migago mar tudruok kod lony manyasani ochuogo karambui e chiro madiani e kaunti ma Kwale. Chenro no ma jopiny dhi tiyo godo maonge chudo geto konyo johala maromo 1,000 maloko e chiro no. Kano loso kanyo e kinde mano yango chenro makamano, jatend migawo mag weche mag tudruok kod lony manyasani Ludo Walo okoni yaro tudruok mago mag mbui e chirni dhi konyo johala e lando mwandu magiuso kendo jonyiewo obed gi yot mar yudo mwandu makamago. Gavana e kaunti ma Kwale Fatuma Achani olero ni kokalo kuom keto mbui e chiro madiani dhi miyo jopur tudore e yo mayot kod johala mar neno ni mwandu mawuok e puothe yudore mayot. Wi-Fi itaweza kutusaidia kumarket bidhaa zetu. Tukiwa katika stalls zetu, tutakuwa tukimarket bidhaa zetu hizo tomato worldwide through Kenya nzima. Anasaidia yule mwananchi wa chini kwa sababu akituletea mtandao wa bure, ndugu zangu, yule ambaye hajiwezi anatumia mtandao wa bure kuendelezesha biashara yake.
Ukiwa na mtandao unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, alafu mnunuzi hata akiwa huko ng'ambo anaona ile bidhaa ambayo uko nayo. Hii ndio mpango ambayo tuko nayo kama serikali ya Kenya Kwanza, tukiongozwa na Rais William Samoei Ruto, ili tusaidie wakina mama wale wako kwa masoko. Na nataka nikuhakikishie before the end of this year, hizo ICT hubs zote 4 Msambweni constituency, mimi nitakuwa nimemaliza infrastructure, na niwasiliane na ofisi yako ili muweze kutuletea hizo computers, muweze kutuletea wale trainers, ili vijana wa Msambweni waanze kupata hayo mafunzo. Wagana touch kadho na mchunya kwa Ramogi Joan kama kanyo jodaki county ma Taita Taveta koro wuok tung mosuo kod sirkand county no ka gidwaro mondo miyo omanyi yore mag reso uchumi magi mano mawacho kethre nyaka sani. Johala e county no koro dwaro ni mondo tim romo kod jodak mago kanyakla kod johala e boma ma Voi mar manyo ngadho makare e wi uchumi magiseyo kanyo sirkand county ma uchiwo lesen ni johala to koro wacho ni weg geche machuo wacho kanyo muchungo nyamburko e genga paya kendo lodho osuru kuomgi to lwasi mar ohala to owuo kendo kethore maonge yuto negi mokelnegi yuto moramora ka igolo siem ni migawo mar omenda e county no magiwacho kanyo no bedo kanyo kagolo kendo kelo lal makama pesa. Sasa hakuna yani ile kitu inaweza fanyika bila pesa. Sasa hivyo sasa tunaumia sana yani. Mimi naomba kwanza waangalie mwananchi kwanza. Alafu sasa ndo wakuja waangalie mambo ya county sasa. Naweza gusia kuhusu pale SGR. Pale kuna wageni wanakuja wakitoka sehemu mbalimbali. Lakini tulipofika pale twalipishwa ada kila tunapoingia na kutoka. SGR inaingia mara 3 kwa siku, na ukijaliwa kuingia hizo safari 3 zote unalipa 300. Sasa ada zinakusanywa, tayari zishakusanywa zilizokusanywa mwaka huu, na hakuna kitu tumegeni kutoka hiyo. Kwa hivyo sasa ikiwa itaongezwa tena juu, sasa kuna uwezekano wengine tukashindwa na hizi biashara, tukarejea nyumbani. Kitambo tulikuwa tunalipa ada yenye ambayo kidogo ilikuwa inaeleweka, ambayo ilikuwa nafikiri ni 4,000, ilikuwa ni 4 kama sijakosea. Lakini sasa ni 6,000 kama na 200, ambapo ile kitambo ilikuwa ile ada ukilipa hata ukiwa kama kazi kidogo imepungua, haujafanya kazi, lakini unaelewa kwamba at least haijakuumiza. Lakini sasa ada mali imefikishwa sahihi 6,200, hata ukafanya kitu gani hauiregeshi hiyo pesa. Nekoro Ramogi Joan kama chelo kanyo wairo kanyo ni chenro mago wala uchako duogo e gwenge mago bang pi mane orocho chenro mano mantiere kacha kadho wath no mano mabenjo mano macheni kanyo kod Bunyala mano milambo ka koro chako kanyo duono ka doke nam mano nam lolwe matimore bang golo kuoyo ka wuok kanyo e wang' aora no mana aora mandekwe. Jata chenro maga dho wath mano Michael Aboli olero kanyo ni gisani gitiyo kode yedhi mag lupo mano edhi nyiewo mwandu magitiyo godo nyaka e piny libamba ma Uganda ka esechego jodak geno dok e weche mag pur manyo yudo kanyo ng'ol mano bang' pi molo kendo kwako puothegi. Wakati tulipokuwa tunafanya pakazi ilikuwa imefungana hata boti moja ingeweza kupita. Lakini kwa sababu gavana alipokuja na hii water master, hii mashine ikaweka hapa ndani. Tunashukuru kwa sababu saizi imeweza kufungua upana wa zaidi ya 50 meters kutoka mpaka kwa lake. Kutoka hapa kufika kule boti hazikuwa zinaweza pita vizuri. Ilikuwa ni shida. Lakini vile gavana alikuja akatuletea hii mashine na ikaanza kupasua hii mto wetu, tumepata faida sana. Sasa kusafiri imekuwa ni rahisi. Boti zinatoka hapa zikienda hata mpaka hadi huko Uganda. Zinatuletea huku mali, zinatuletea huku samaki, sisi tunanunua. Mito bado ziko ambapo zinataka pia sifunguliwe. Na zikifunguliwa tunajua Bunyala sub county inaweza kuwa moja ya wale wanaweza kuproduce chakula nyingi sana, kwa sababu masamba mingi iko katika swamp yetu hii. Na swamp hii ni kwa sababu hizo tuwezi kuwa na ukulima mzuri, kwa sababu maji huwa inafurika wakati ambao mvua inanyesha.
Ramogi Jwango duone kaunti ma Nairobi kar kae nitie jikonde mopogore opogore koro jikonde gi maromo kanyo 10 igeno kanyo mondo chiwe buo chenro mago mag pogo chiemo ne jopuonjre ma kwan gi romo kacha 200,000 kata mohewo 250 e kaunti ma Nairobi e giko mar dweni mar 8. Ten kaunti ma Nairobi koro oseketo tenge omenda maromo kacha shillings bilion 1.7 mar siro chenro makama. Moko kuom sikunde primar mabiro yudo kony makamago oriwo koda ka sikulno mar Babadogo, Bidi, Kwanjenga, Farasile, nitie machielo ma Mudhangari, Kayolewan, Njiru, Toi, Roysambu, Rescos kod sikunde mamoko mag ECD kata mago mag nasari mamoko biro chako chiwo chiemo ne jopuonjre e sikul. Awacho jiko go bende kata kondego igeno biro golo chiemo maromo kaya san 1,900. If it wasn't for this, singepata an opportunity to do my attachment, but sasa niko hapa and I'm learning quite a lot of things here. Nafurahia kwa sababu Mr. Governor alituletea project hapa ya mjengo. Hiyo mjengo imetusaidia sana juu mtu kama mimi nilikuwa maisha ya chini kabisa. Angalau sasa inaweza pata pesa ya kununua unga, pesa ya kufanya kulipia watoto school fee. Sasa nyama imetuokoa sana. Jodonglo bende koro ojiwo oganda mondo miyo bed kod chenro makare mago mag kungo cham magi kayo e puothegi mano kaka yono mar geng'o kech manyalo biro kecho bang'e. Jodonglo bende ne ojiwo oganda mondo miyo med gedo mago mag deche kod store mago mag kano cham. Kaluwo James Okoth miyo lerno. Kech nyalo bedo e piny to wan oganda luo nyaka nene ne pok oluongwa ni jokech nikech ne wang'e pur kendo ne wan gi dere. Mano e ote jodong luo makoro siemo oganda luo ni ochomre tir gi pur mondo gigeng' kech e kinde mabiro. Jodongo wacho ni nyaka nene oganda luo ne pok opango lai karito chiemb kony kaka nenore e kindegi. Gisiemo gi bende e uso cham ka gijiwo gi mondo giger deche mana kaka ne en kit luo kitgi gi timbegi. Wabed joma geno ni sirkal okeli oduma moko mondo yudhe ogore. Joma geno ni sirkal okel gi moko oduma matin mondo chife opangwa e line. Mano ok nen koth jaluo. Bende wapani pok otimrega makata katimre manya winjo katimre cha ok nyal romowa. Ng'ama dwa timo kamano miwa mana fertilizer to miwa mana kodhi to wan koro wagomo walemo ni Nyasaye no miwa koth. Ne wasete limo tich mar chiri wayudo matin. Kendo sama koth chweni iluongo no pon gi dholuo. Pururu kar romo kik ung'eng ne uneno ka ji odwa ywago kech nikech chieng' nomako piny to koro Nyasaye okelo koth. Kik udhengru. Mae giwacho e kinde ni machenro mag keyo dhi nyime e gwenge mag Kaluo ka ote en mar neno ni cham okungi kendo kik usi e nengo mar lal. E kaunti ma Homa Bay, tend kaunti no nyose chako nyiewo oduma kuom jopur kaka nyocha osingi gi gavana mar kaunti no kaka yor geng'o lal ne jopur kendo siro kar rego oduma makigoto. Komachielo e gwenge mag Trans Nzoia ma en achiel kuom gwenge ma irango kaka mago machiego cham mabup e Kenya, jopur omedo kwayo sirkal kokalo e bad migao mar National Cereals and Produce Board mondo onyiew cham kuom jopur giwegi ma oko kalo e lwet joma moko kaka yo mar duoko chien nengo cham. So tunaomba serikali iweze kutafutia soko ya mahindi na iweze kutuzuia kwa wale cartels wenye wanaingianga katikati, wanachukua mahindi yote wanaweka kwa store alafu baadaye wanaweka bei ambayo wenyewe wanataka. Tunaomba serikali iweze kututetea hapo kama wakulima. Jopurgo ma Trans Nzoia bende opoyo okang' mar sirikal ne chwalo mbolea manengone oyweyo magikone okelo negi ohala kipimo gi keyo mokalo. Tunategemea hii mahindi, hii ndio kitega uchumi yetu. So tunaomba serikali wasiweke bei chini sana kwa sababu tulipata mbolea ambayo ilikuwa imepunguzwa bei kwa sababu hii ndio tunategemea kama wakulima hapa Trans Nzoia. So tunaomba ya kwamba watupatie isikuwe chini ya shilingi 5,000. Ekinde mapinyo wacho temo duoko chien nengo cham kokalo e chiwo mbolea manengone ogonyore, jopiny moko to pod nikod luoro ni mano ok biduoko pek mar ngima piny kaluwore gi bedo ni nengo gik mamoko kaka mauta pod ni malo. James Okoth, Ramogi TV.
Joang'ero kama ne nyamano report mokelo kanyo kod James Okoth. Jodak ma Kerio Valley korejiwo mondo mi omak ting' mar reso alwora margi masani nyadhi mare lal kaluwore kod oula makoro medo ywero lo makono. Jopiny makono mabende koro koni yien manyasani ok nyal dongo e gwengego. Okwa mondo mi owe tim mar tong'o yien aoyaye kendo ginywak chenro mar piny owacho mano mar Baringo ochako mar pidho lum mar reso Kerio Valley. Report makama olosna kod George Bati. Kerio Valley, achiel kuom hoho mayudore hoho mar okak. Gweng' ma kinde machien ber mare ne lombo wang', sani chal mare opogore kendo luoro nitie ni poni ok oketo kenge mapiyo. Midhiero mamako hoho ni nyalo medore. Oula medo ywero lo masani odong' kamosore gi teko mar chieng' kendo luoro mako chuny oganda maka. Kaluwore kod jadak maka Isaya Chebi, chal mar hoho ni lokore mapiyo kendo mako dhoge kaka kamane yien mapichni ne otweyo sani olokore pap maonge gimoro amora. Hii area yote ilikuwa flat kuanzia 1980, 81, 82 mpaka na 84. Area hii ilikuwa flat, lakini kwa sababu ya maji nchi ilisomba na maji, sasa ndio katika ipi bila unaona pande hii na upande hii mpaka uko juu ndio aliharibiwa na maji. Kerio Valley sani onge gima ber minyalo sunge kama na okak ma ong'iengore. Joma welo ka nyalo mana ng'eyo kaka kane chalo kokalo kuom sigana ma igoyo kod jodak maka kaka Isaya. Temo mar jogweng' maka rwako ne Kerio Valley nanga magini yien mane otweye kendo ndise kinde mokalo sani pok onyago lemo. Kalure ni yien ma ipidho gin mawuok oko ma ok nyal ting'o wigi e bwo chieng' mager mamedo seto ei gweng'ni. Akasemanga tu pandeni miti, lakini miti ya pande tumejaribu kupanda miti pande ile ya kisungu hiyo ndio hiyo hawezi tutokea pande hii ya kienyeji ndio na meanga. Jolony kata kamano seyo jogweng' magikoni ne oketho alwora kendo ketho nyadhi mar hoho mar Kerio Valley. Jolony wacho ni thuolo mar reso Kerio Valley en sani, to poni ok okawo okenge makare. Midhiero mamoko pod medo duong'o koting'o lweny e kind jodak kaluwore kod nok mar lum gi pi, gino mabiro chuno oganda mondo chak dar kadhi manyo lum kod pi ne jambgi e gwenge mamoko. As you can see, this is a serious trend if it continues, and then it can even escalate to issues of insecurity in terms of there will be no grass, so people will be forced to migrate to other areas, and that can bring about issues of insecurity. Issues of conflicts can arise because of resources. Kata obedo ni luoro nitie, piny owacho mar kaunti ma Baringo kokalo kuom migawo mar pur osechako keto chenro mar kedo kod midhiero mar oro ka ijiwo jodak maka ni ting' mar reso Kerio Valley ni e lwetgi. Okang' makama ochako duoko geno ka lum mane opidhi okelo picha manyien e bath hoho ni konchiel. You will be able to see a lot of difference between where we have done fencing up through a project called TRLSP, where we did the fencing up and we did the reseeding of grass. You can see there is no erosion. On this other side, there is a huge difference because on this other side there are a lot of huge gullies as a result of soil erosion. Lum mapichni kendo juso gi mor ne thum ma yamo goyo oseywayo jokwath mathoth, kata kamano midhiero pod nitie. Dhok kod dhano lwar e hoho ma ong'iengore bath kama pod lum onge. Wakati wanyama wanakuja kupewa nyasi, huwa wakati wanarudi ama kwenda maji wanaisa anguka kwa hii kali erosion. Wakati unatafuta huku unaisa pata ubandu kama ameosa ama amekuwa msoka huku. Pia naye umepoteza hata mtu chini hapo siku ingine. Mondo res hoho mar Kerio Valley, jopiny kwayo mondo giwere kod tim mar beto yien aoyaye kendo gichak keto kenge mong'ith mar duoko nyadhi mane Kerio Valley nigo e kinde mokalo. Mom, kina mimi ya Mungu ni mengi.
Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, kumbe baba